Gori dwaro mondo mi piny owacho oket ikruok makare ne reso jogo modak e gwenge ma pi oula osebedo ka pong'o kaka yorno kaka Nyora kod Kabuto e sub-kaunti ma Nyatike motelo ne koth mapek mar El Nino migeno ni biro chako chwe e kind jumbe machuok mabiro. Koth ma El Nino ma igeno ni biro e kinde machiegni kaluwore kod lipot ma ogol kod dul makoro kor lwasi. Higa ka higa ma koth mapek osebedo ka chwe e kaunti ma Migori maloso milia 600 mowuok e gwego mag Nyora, Kabuto, Sido kaachiel kod Konyango e sub-kaunti ma Nyatike osebedo ka pi oula daro e miechgi. Mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osebedo ka iketho kod pi oula. E kinde ma igeno koth mapekni, penjo maduong' en ni to bende piny owacho oseketo kenge makare mane koth mar El Nino kokelo hinyruok ne oganda mathoth. Kane ikruok ma jogi oseketo ne government oseketo ne jopiny mondo timruok nade mondo obi okony ne kete El Nino ilandonwa ka every now and then. To owinjore ger daks, owinjore ger Kenya nigi pesa seriously, owinjore ger ma koro ko pi biro to koro pi ok flow oko. Koro momiyo okwayo national government ni ging'i kaka ginyalo ng'iyo ngima jopiny. Agisani sama waloseni king'iyo wan gutaro mang'eny, olalo mang'eny, oloko mang'eny, iyudo ka samoro poku serikal oketo maino e losogi ma kapo ni El Nino biro to nyalo yudo kaka oula ringo maber. MCA ma ward ma North Kadem e sub-kaunti ma Nyatike Olimo Bonyo ward ma bende oganda mathoth osebedo ka oyudo lal mathoth kaluwore kod pi mar oula. Wach ni koro pok ono ikruok malong'o motelo ne koth mapekni kendo nitie kod luoro ni dek pi oula koro hinyo oganda mathoth. Adwa kwagi ni mondo ka giyie to gibed gi ikruok mar wuok e mieregi kendo gidhi kuonde moting'ore. Migori County Government kokalo kuom Floka nogero rescue center ageng'a. Omiyo nakwayogi ni ka giyie to mondo gidhi kanyo ka koth ochako chwe. En tij county government mondo mi olos gimiluongo ni committee ma deal gi weche mag disaster mondo ng'e kaka inyal kony jopiny kata mana e chiwo the correct information. Olimo wacho ni omenda ma oket mar kedo kod midhieche ma apoya onego tigo makare kod piny owacho mondo koro kony jogo pi oula ohinyo kaachiel kod midhieche mamoko e kinde koth mar El Nino. Ka MCA tija en ni mondo represent jopiny, atim oversight to gi legislation. Omiyo ne wakalo budget kokadho kuom bedo gi ng'eyo ni gweng'ano osebedo ka pi hinyo kabisa. Mane waketo $44,200 e budget mano program 8 under disaster management. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ong'i yore makare mar tieko pi oula e kinde ka kinde e gwego mag Nyora kaachiel kod Kabuto e sub-kaunti ma Nyatike mondo jodak makono kik bed koro dar e kinde ka kinde ma koth maduong' koro chwe. Bedo piny ma wayiero komiti gi ema owinjo bed ni wacho niya ni wan kaka jo North Kadem ma pi osebedo ka chando, wan koro kwadwar chiemo, wan koro kwadwar rescue center, wadwaro ni mondo wadil gi gini permanently. Koro wanyalo gero dikes ma koro kata pi koro pong' machal nade to obedo directed to the lake. To iyudo kama ok timre ma gibedo abeda piny e hotel moro to ging'ado ni jo North Kadem gin wamiyo gi mana chiemo. George Juma, Ramogi TV, Migori.